Osekalo kanyo dakika 25 tok sadek mar okinyi nyakwara Muge Jwang machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Muge Jwang josiasa kaachiel kod jotelo mopogore opogore osebedo ka golo solro magi e kanise. Ok higa ni kende kata higni mokalo chien waseneno ka jotelo mopogore opogore mano moriwo nyaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo kogolo omenda makore lache e kanisni mopogore opogore pacho kae. Mano mar siro obed gedo mar kanisa kata obed chenro moramora ma kanisa nitiere godo. Kata kamano e higa ni mar 2025 kaachiel kod higa mokadho waseneno ka moko kuom solro ma igolo e kanise makamago moko kuom gi osebed ka ikwedo katiyo kod ranyisi solro mane jatend piny Kenya William Ruto osingo mano ne kanisa mar Jesus Winners Church e kaunti ma Nairobi kae. Mano omenda madiroma milion 20 mane osingo mar konyo e chwalo gedo mano mar kanisa makamano. Jopiny nowuok oko ka gikwedo okang' mar chiwo ne kanisa kata miyo kanisa makamano omenda makamano ka giwacho no omenda makamano nonego beni itiyo godo e sectors mopogore opogore bed sector mar thieth kaachiel kod sectors mamoko ma ok tim kare e pacho kae. Penjo en ni tang'o momiyo ikwedo solro makamago gi sani to bende kinde ma solro makamagi igolo e kanise mopogore opogore bende jotend kanise kata jodolo e kanise makamago bende penjo ni omenda makamagi oyude e yo machalo nade kose gin kose migi mana omenda kata kose migi solro to gikawa ka omenda makamano mok gipenji ka bende oyude e yo maler kata oyo nikech weche mamoko osebedo ka liekore ni nyalo bedo ni josiasa tiyo koda kanise e yo ma ok ni kare matine ni pesa moyude e yo ma ok ni kare ma gitere kanise kacha to mano ok osebede yo makare nikech ka luore koda weche mamoko mosebedo ka timore kanyalo mana paro ni nyakwara Muge Jwang wang'eyo kanyo ni tarik 17 dwe mar 11 higa mokalo mano kanisa mano mar Soweto Catholic Church buore Nairobi ka nitiere omenda mano madero milion 2.6 mane jatend piny William Ruto osingo ne kanisa no mar mondo mi milion 2 nonego beni konyo e gedo mano mar ot mar jadolo ka milion 600 nonego beni konyo mano wanyalo wacho ni jiwo weche mag wer kaachiel kod mano Parish Missionary Council. Kata kamano Archbishop mano Philip Anyolo nolando ayanga ni bro bed ka iduoko pesa makamano. Kopogore kod mano bende higa mar 2022 bende kanisa mano mar AIPCA Gadaidhi Church mane bende Ruto nogole omenda e kinde mane jalup jatend piny Kenya bende noduoko omenda mano madero milion 1.2 mane ogolo. Kata kamano anyalo wacho ni mago gin mana moko kuom ranyisi mag kanise moseduoko pesa. Tang'o momiyo gisani ema ikwedo solro makama e ong'ala manyime to kanise osebedo ka rwako pesa makama. Te kinde ma girwako pesa makama gikawe kaka solro kose gikawe yo machalo nade. Mane momiyo okinyi makawuono nyakwara Muge Jwang abedo jahawi kaluore ni antiere kod welo adek giduto gin bishobe e kanise mopogore opogore mar mondo mi wagwane mbaka wapenjre ni solro makamagi ikwedo gi nang'o to e kanise kama ikelo gie gin kaka jodolo bende gin nono ni pesa makamagi wuok kanye kose girwake arwaka to koro gichwalo godo chenro magi e ute lamo mopogore opogore. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod Archbishop George Odera ma en jadolo mano mar kanisa mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church mayudore kaunti ma Migori. Oringo tieno duto kendo oneno ni mai twak makare mar mondo mi ochope studio kachiel mar mondo mi wabeda kod twak kata wago mbaka maket kod mayo. Oyawre jadolo George ichiwo nado kinyi makawuono kendo machiegni twak. Achiwo maber kendo agone Nyasaye erokamano oringo koda ka Migori odonjo koda gi kwe kendo agone erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono. Erokamano. Nyakwara Muge Jwang welo mamoko mano Bishop Gonyongede mar kanisa mar Power of Jesus Around the World Church kaachiel kod Bishop Arguin Siyoto mano mar kanisa mar Holy Trinity Church in Africa mano Diocese mar Masogo Central gibo bedo ka gitudore kodwa achiel kachiel ka gintiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Pod waloso weche mag tudruok to bo bedo ka watudore kodgi e kinde modhi mbele kod twak marwa. Nyakwara Muge Jwang kamoro amora ma itudri kodwa
Yiena mar mondo mi arwaki e twak ni machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moramora kokalo e namba mar ote machuok 236000. Facebook an bende inyalo yuda achiel kachiel Joyce Odur. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Mbui mago mag Ramogi TV bende ibiro yudo wa Ramogi TV Kenya e YouTube kaachiel kod Facebook kaachiel kod X. Bende inyalo chwalonwa ote mare. Adwa ni wachak kodi Archbishop George Odera kapok waloso weche mag tudruok kod Bishop Ogonyongede kaachiel kod Bishop Yoto. Okunga penjin kaka jadolo mano mar kanisa mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church mayudore kaunti mano ma Migori. Bende kanisa mari rwako solro kata useyudo solro moramora. Ang'eni ma nyalo bedo penjo matek ahinya duoko ahinya ni jodolo gi sani kalore ni akena wach ni jopiny kowinjo ni komiu pesa tilau nikech katiyo kod ranyisi Jumapil no waneno gino manotimore e kanisa mar Power Jesus Winners Ministry mayudore Manoro Isamu manobore Nairobi kaka ma jopinya nowuok oko gi ichwang ka gidwaro nodwok pesa kata kinde mokalo chien. Bende kanisa ni oseyudo omenda moramora kowuok kuom jotelo kata josiasa. Erokamano ahinya. Anyalo wacho ni ei kanisa mar Nyasaye nitie chiwo tieng' mopogore opogore. Mokwongo wan gi chiwo miluongo ni achiel mar 10 ma en tithe. Eka nitie chiwo ma en aena mar elruok mar hera mar chuny miluongo ni love offering. Eka nitie chiwo marwa mar sadaka. Eka nitie solro manolos kata rambe kata wan gi project moro ma ng'ato bire odwani mondo o support wa e project. Wan kaka kanisa kata kanisa mara an arwako nikech gin tich Nyasaye mondo tich od Nyasaye kik rem mondo mi odhi nyime kama no gikie. Koro kaponi en chiwo mar achiel mar 10 ma ng'ato kelo kata ma Nyasaye wuoyo kode mokelo achiel mar 10 kugi moyudo, mano en thuolo kabisa nyaka mondike mondo kel e od Nyasaye. To chiwo mar solro be ng'ato ni thuolo ka chunyo elore mondo bi oriwre gi project mar kanisa madhi nyime. Omiyo wan kaka kanisa kaponi Nyasaye elo ng'ato nikech ijadolo in kanyo to koponi Nyasaye okelo ng'ato ma chunyo elore mondo konyi tich Nyasaye man kanyo e yor gimokelo warwako nikech en od Nyasaye. Kama to ang'eni gimomiyo wabedo kod twak maket kod mae Bishop Odera okinyi makawuono en kotudore kod kaka jopiny nowuok oko ka gintiere kod ichwang ka koro gidwaro ni kanisa mano mar Jesus Winner Ministry Church e kaunti ma Nairobi kae mar mondo mi odwok pesa mano $20,000,000 ma jatend piny William Ruto ne osingo ni ibro bedo kamiyogi. To ang'eni chieng' Jumapil nogo bende jatend piny William Ruto no ochako singo omenda machielo mano $20,000,000 kendo ne kanisa mano ma AIC Fellowship Annex mayudore e boma ma Eldoret mane kaunti ma Uasin Gishu. Kata kamane kinde ma urwako solro makamagi kopogore kod solro mar japiny ma seche moko obiro obolore e kanisa kacha olemo seche moko dwaro ni wang'eni Mumato wacho na amana achiel ewi 10 mano mar omenda ma ng'ato yudo nego be ni golo kaka tithe ma ng'ato golo mano seche moko lure kod kaka yudo yuto mari. Kopogore kod mano solro ma kinde mang'eny ma waneno ka josiasa gole kanisa nikech waneno ka josiasa gi golo omenda ma korgi lach ahinya $20,000,000 wantiere kod $2,000,000 $5,000,000 bende un kaka jodolo ubedo ga piny to utemo penjore ni omenda ma kama nyalo bedo no wuok kanye nikech weche ma wuok sani ni nyalo bedo ni omenda go gin mag jopiny to kar mondo kony jopiny to koro miye kanisa achiel kende. Yes, aparo ne gima timore kuom solro ma ng'ato ma rais kaka koro mane rais okelo e kanisa jatich Nyasaye man kacha ne ok ong'eyo ni onyalo chunye nyalo wuoyo mogol pesa e kiwango no to nikech ne ochopo moneno project madhi nyime mar gedo to owuoyo kochung' moko ne agolo pesa makama mondo otim mano mana kaka jopiny mamoko bende samoro chunygi nyalo elore e yor tijino en be onyalo mna golo e kiwango ne. To kiwuoyo kuom omenda ma jotelo kata josiasa nyalo golo e kanisa kawuono, aneno ka sani kaka king'iye neno ka obedo gi penjo mang'eny to chien kucho onge penjo kendo kanisa mang'eny nyalo bedo nang'o momiyo sani ma koro penjo ma kamagi nyuolo nikech chien kocha nena ena sawa nikech kata kod ranyisi e kinde kisera mar ombulu mano mar higa mar 2022 bende jatend piny e kinde mane jalup jatend piny nowuotho e kanisa kogolo pesa to jopiny ne rwaka penjo ma koni kod kocha ne oke
kata mana e kanise mathoth ne waluongo jotele arambe magi gonwa arambe samoro in grem idwa gero kanisa samoro idwa nyiewo gik moko magi kanisa kombe ang'o gik mirene tim ne chuno mondo luongo jo siasa gibi giriwre kodwa mondo gigolnwa gimoro mondo wago arambe mondo wager kanisa ne onge penjo ne ginyalo golo pes mang'eny kochakore ndalo ma kata rais manosenindo Moi gi rais mamoko be nitie ne gitimo kamano koro wan be chandowa kaka jo leaders ma kanisa ang'o miyo sani thuolo ma koro rais Ruto koro jatelo ne iyudo ka koro gimogolo to king'iyo rais Ruto thuolo mane pok obedo president mane en naibu rais ne yudo ka nohero mana golo chiwe kanisa nogolo kabisa ndalogo bende penjo moko ne nitie matin kuom jo siasa wetene to ok ni kuom raia to kogoko sama koro en rais ni jomoko mathoth nyalo golo thuolo no mana nikech odwaro ombulu to penjo nyalo penjo sandi koro rais dwaro ang'o kata koro ombulu 2027 to en rais gi sani to pod en gi chuny mar golo nyiso ni chuny mar golo chani kuome en gi chuny mar chiwo to kipone ochiwo ni obiro gi chuny mar chiwo to chiwe kanisa mar Nyasaye tine midwoko ne e nyim Nyasaye an ka jadolo ane mokati madier nikech chiwo mar Nyasaye ok mara okele od Nyasaye an aonge teko mar kawo chiwo ma ng'ato kele od Nyasaye mondo adwokne mano nyiso ni ranyisi ni kanisa no property na ma gima nyalo here manyalo timo ang'o ema donje to kadieri mar muma mar ratiro to en kanisa Nyasaye gimo donje iluongo ni gir Nyasaye gigi Nyasaye achiel mar 10 wagolo ne Nyasaye chiwo wagolo ne Nyasaye gik moko te watimo ne Nyasaye ng'ato dhi e kanisa ochiwo omor no chiwo ne Nyasaye koro ka jatich Nyasaye jakwath pastor kata bishop okawo chiwo ndo kone Sharon kawo chiwo ni dogo mana an kaka jadolo atimo gima oko mar muma matine ni jodolo mosebedo ka duoko pesa makamago gitimo richo ok otimo adier otimo gimoro kuom ich wang' mar wach moro manie chunye ma ok owacho momiyo chune mondo kaw gicha chapro doke mondo miyo nyis jalcha ni gino komore nikech duoko nyiso ni no osekaw en go ang'o momiyo paro achien mondo koro duoke nitie wach ma en go moko dwa wacho ni kungo wach gimomiyo koro kodwok chiwo to chiwo makamagi mwang'eyo ni kinde mathoth igolo koda kata jotelo kata josiasa mopogore kanise uwinjo bed ni konyo kanise yo machalo nade mar mondo mi kata adira nikech kwatiyo kata kod ranyisi kowacho adiera kanisa ni mano mar Jesus Winner Ministry Church ma okeno kang' mokwongo makati golo omenda makama omenda osebed ka ichiwo negi kata kod jotelo mamoko tiyudo ni pod imedo mana migi omenda chiwo ma igole kanise kabet uwinjo bed ni konyo yo machalo nade to konyo joma mage kata jomage e kanisni mopogore okay chiwo kobire kanisa nitie chiwo kiwango samoro bedo kiwango matin samoro en kiwango kaka kuro mancho gol milion 20 no church nigi church board mare church nigi leaders mage jotelo ma kanisa ka biro luongore to nitie kuonde moningo kan pesa gi kony mokwongo en project manie kanisa ni gedo ka wan gi nyithindo ma be samoro ne kanisa ni ma ok nyal ma samoro bedo jonyuol gi samoro ok nyal ma samoro radhi skul to onge kaka gidhi nikech pesa onge inyalo los kikundi mondo konygi mago gik ma pesa go nyalo konyo mond liete ma samoro bende onge kaka tim mago gik ma pesa gi nyalo konyo joma be samoro kech kayo ma bende onge kod chiemo ginyalo biro od Nyasaye to giyudo gima ginyalo lwetgi nyalo yudo ma ginyalo dhi chamo koro gige ma pesa gi nyalo ringe kochakore project joma ochando nyithindo ma nyithi kiye mond liete to kod jomodhier pesa gi nyalo to kod jotich Nyasaye matiye od Nyasaye magi bende gin be mane kama koro gibe gitiye kanye kargi puothgi ma Nyasaye oketo ma wacho ni ng'ama tiyo tich hekalu chamo gi hekalu en be kanye mo yalo doka ebe ochiemo opuonjo be nyithinde nikech otiye hekalu mar Nyasaye gie thuolo nadwa watudre kod welo magwa manitiere kaunti ma Kisumu kinyi ma kawuono
mano Bishop Edwin Siyoto mar kanisa mar Holy Trinity Church in Africa Diocese mano mar Masogo Central. Ichio nade Bishop Yoto ka entiere county ma Kisumu kinyi makawuono kendo machiegni e twak marwa. Penjo mabende achako mana penjo Bishop Odera mantiere godo. In kaka jadolo kendo Bishop mano mar kanisa mar Holy Trinity Church in Africa Diocese mano mar Masogo Central. In bende irwako solro mopogore ma jotelo kata josiasa osebedo ka wuotho ka chiwe kanisni mopogore. Be osechope kanisa ni kanyo mano mar Holy Trinity, to in kaka jadolo kata kaka bishop bende irwako gi Bishop Yoto? Aya, Bishop Yoto kwa winji yo makare akiaki konyalo mana loso weche mag tudruok. Aya, kata kamano wantiere kod ng'ikruok matin e weche mag tudruok kod Bishop Yoto. Wabo bedo ka waloso gi kaito wabo bedo ka wadok ire achiel ka achiel. Med cholo ote penjo paro mora mora wabo bedo ka wasomo gi e kinde madhi mbele kod twak maro kadhi mbele kodi Bishop Odera. Yes. Kata kamano solro mopogore ang'eni sani waloso kotudore kod solro mago mag josiasa. Un kaka joten kanisa nikech sani kwang'iyo kata gino ma jopiny osebedo ka wacho gidwaro ni kata dul makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mar mondo mi otimane nonro kotudore kod kama pesa makamano wuoke. Nikech iwacho ni jomoko osebedo ka lieko ni pesa makamago nitiere kaka awach ni gin pesa maler mano makoro seche moko igolo kumoro tikele kanisa. Bende unonoga kuma pesa no wuok ahinya to milionde mwasebedo kwa neno ka jo siasa kata jotelo golo kata chiwe kanisni mopogore kaka solro. Nikech kwatiyo kata kod ranyisi adira kwang'iyo achiel ewi 10 mano ma ng'ato golo ng'ato nego be ni gole e kanisa mong'eni kanye muyudo ga chiemb chunya mano chieng' Jumapil ka Jumapil. Kaka an ranyisi Joyce kanyal golo achiel ewi 10 e kanisa mari mano mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church nikech okaleme kanisa mari odiochieng'. Matene ni omenda makamagi ka josiasa gologi gibira to gigologi seche moko kuom chuny maber ni anwa mi kanisa ni omenda makamae. To bende un kaka jodolo buka oga okang' mar mondo mi unonane ni omenda makama wuok kae. Erokamano, aparo na biro duoke weche e migepe ariyo. Mokwongo wawachne kawuono ne en Jumapil kata Saturday, kanisa opong' ji obiro, wase yalo chiwo, wase puonjo ji ong'eyo ni wadogolo achiel ma paro golo chiwo bende. Onge kaka jatich Nyasaye dichung' kamoro tikon to mama in gi pesa di e basa en siling 10,000 kata 20. Pesa ni yude kanye? Nyalo bedo matek kabisa nikech ji oage pesa mopogore. Mano ji ma ordinary ma awach ni jo piny ma wananchi. To kata jatelo nyalo biro leme kanisa ni. Oneno gi chunye ni kawuono tata dhi leme kanisa mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church Migori. Samo biro in the name of lemo no emokele. Ok inyal bedo jaduong' mabiro lemo kan bi ting'o sadaka ting' adi. Ok inyal penjo ang' irom gi gino e mtungi marang'o mar chiwo koket kacha. Koro samoro mondo osechiwo osewuoyo osedhi. Kata ka samoro iloso pi moro osemodho osetimang'o osedhi. Samoro chiwo nang' iromo go kolore gi joma nitie matere kama owinjore. Kaka ang' nilu gini Joyce, mi nyise ni jatelo chungane kapok idho mtoka. Pesa e miya kaya siling 500,000. Igolo pesa ni kanye. Tek sana mondi penje. But pach yawa ma kawuono maneno gino gisani nyalo paro ni pesa no samoro wuok e yo moro mar mibadhi. Mano nyalo bedo kamano. To kare ko wuok e yo mar mibadhi kopogore gi jotelo ma josiasa gi. To kare joma moko maiye ka dong di wan gi joma tiyo motenore gi josiasa kata motenore gi jotelo to gin dong gikelo chiwe e kanise mag gin to magi daka wiji ka wach ne wuok mamala ahinya to gibigolo pesa maber kabisa. Aya kyo kwase loso weche mag tudruok kod Bishop Yoto kachiel kod Ogonyo Ngede ka entiere county ka gin duto gintiere county ma Kisumu chak kod Bishop Ogonyo Ngede mano mar Power of Jesus Around the World Church mayudore county mano ma Kisumu. Kata kamano
Aya, kawuono weche mag tudruok bagowa kata kamano ang'eni wabo bedo ka waloso gi e yo makare kendo wabo bedo ka watudore kodgi e yo maber kaluwore ni ma en twaka ma gin bende ber ka gichiwo duondgi gin kaka jodolo mayudore e kaunti ma Kisumu kendo gintiere kod kanisni madongo e kaunti ma Kisumu. Kata kamano en gino maber nantiere kodi ka bing'eni gik molos kod lwet dhano gi ok wanyal ng'eyo gintiere kod shida kata ng'ikruok makoni kod kocha. Kata kamano nyaka sani kaluwore ni isewacho kanyo yo makare ni pesa seche moko ka jasiasa kata jatelo osekelo e kanisa kacha seche moko osekete kacha mokaw thuolo ba odok in kaka jadolo seche moko kinyal kata kaw thuolo mar mondo mi iluwe tipenje ni pesa makama iyude yo machalo nade. Kata kamano bende paro ni kaluwore kod gigo matimore pacho kae nitiere kaka inyalo chunga solro ma josiasa gole kanisa nikech dira kwa ng'iyo kata jatend piny owuon ene mane okwero josiasa ni kik gol pesa obede arambe moramora kata kanisa moramora. Sani to koro waneno ka odoke wach mano owacho mano gimano chungo ene makoro chako timo. Kata kamano kapok iduoko na penjo makamano ageno ni weche mag tudruok koro nitiere kare e kaunti ma Kisumu. Adwa ni watudre kod Bishop Ogonyongede mano mar kanisa mar Power of Jesus Around the World Church. Oyore Bishop Ogonyongede ka intiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono machiegni network mataye twak okinyi makawuono nyinga Joyce Oduora. Ka wachako twak mar okinyi makawuono e kinde makoro iriwori kodwe twaka kanisa mar Power of Jesus Around the World Church mayudore Kachok e kaunti ma Kisumu kanyo bende rwako solro ahinya kowuok kuom josiasa solro manyaka sani waseneno ka jopiny kwedo ka giwacho no omenda makamago josiasa kata jotelo kikele kanisa to nego be ni konyo e chwalo chenro mopogore opogore kama ng'ikruok nitiere pacho ka ranyisi sekta mar thieth ka achiel kod sekta mar somo mantiere kod ng'ikruok. Bishop irokamano ahinya Joyce kuom luonga e studio mar Ramogi kawuono ne to mokwongo akawo thuolo makende mana go erokamano ne Ramogi moluonga mondo abed kodu kawuono. Wach mwawuoye mar chiwo ne kanisa mar Nyasaye en gima ondike muma. Kech muma wacho niya un to unu tine Jehova Nyasaye en to nogol tuo e dieru kendo nogol chandruok manade e dieru. Nyasaye machiko ni wana tine Jehova Nyasaye to kwa tiyo ne to biro golo nwa chandruok e dierwa kech waduogo ire gi mwandowa. To bende mama Nyasaye wacho niya ni fedha gi dhahabu gin ma Jehova Nyasaye. Mana Gai ariyo wes aboro wacho ni fedha gi dhahabu gin mag Nyasaye. Kago gin mag Nyasaye to ng'ato biro e kanisa mar Nyasaye monego mi pesagi. Pesagi komi Nyasaye onge richo nikech ing'e ni gima ji timo sani gitimo pogore kod muma. Muma dwaro mondo tine Nyasaye kigolo ne pesa Nyasaye monochwe polo gi piny nam gi bar gi gode. To jasigu mano bire pimo ne Satan ger gig mino chiwo ne mondo mi Nyasaye jo Nyasaye no kwani ka jomo gi korgi jomone wuoth ka olewo monge ka nyalo konyore maber onge go tadiera ka gadiera ma Nyasaye onego watine Nyasaye gi mwandowa kendo kata ka jasiasa bire kanisa mar Nyasaye wogol nikech pesa mogolo no mar Jehova Nyasaye nikech bende mwando ma ji oe kokoni ondike mar Luka 16:9 ng'ama nigi kalatas ondiki Luka 16:9 wacho niya mwandu ma okare mag uru osiepe gi Nyasaye mondo ka mwandu rumo to rwaku e dala maler. Muma mawacho to mawacho ni ng'ama nogolo chiemo gi bondike mamakani nogolo gi kete mar ngima. Koro konego wabed gi jogero gi josiasa nang'o miyo gikelo pesa e od Nyasaye. Od Nyasaye miyo gikele pesa nikech ka gikolo od Nyasaye pesa eka Nyasaye nyalo konyowa yawne dusi mag polo malo kendo gweth nyalo bedo e thurwa. To kwa bedo mager gi josiasa ni ok odwani gigol Kang'adi matin Bishop Ogonyongede pesa ma josiasa gigolo kata chiwe kanisni mopogore opogore gigolo gi wanyalo wacho katiyo kod dhongere under what circumstance nikech wang'eyo ni kanisa ma jadolo leme ma jasiasa bire kawuono entiere kanisa ni kinye entiere kanisa machielo to wang'e ni solro mano mar kata chiwo mano mar achiel ewi 10 en chiwo monego be ni ng'ato gole kanisa modhiye pile ka pile. Solro ma siasa kele kanisni gi gikelo giga wanyalo wacho ni under what circumstance makori wacho ni ok onego be ni wagolo gero kodgi to pesa makamago winjo be ni rwaka un kaka jodolo. Bishop Ogonyongede ineno Joyce pesa en mar Nyasaye to ng'ata nyalo golo pesa kamoro amora
okochuno ni nyaka kanisa ni mondo igol pesa kaka mondo idhi leme to chunyi elore mondo igol pesa ok nyal ket ni chik kata momako koni kudhi golo chik adiro ondik ni kilo chik kwana par kod chiwo e oda mondo chiemo bede oda Malaki abiriyo Malaki 3 pesa abiriyo to nyaka wagol ni Nyasaye pesa koro kone waket ni josiasa ni josiasa mabiro go mager ng'ata ma Nyasaye mulo nigi pesa no dwa gole od Nyasaye okotame nikech kelu pesa od Nyasaye mani gole pesa mang'eny to mag development be okwadagi ng'ato tiri Nyasaye ka kodwaro nikech kaka chunyo elore kaka chunyo ng'ato elore ok wanyal geng'o. Akia kwase yudo Bishop Yoto en bende ka entiere county ma Kisumu kona Yoto tudruok mare podok nitiere yo makare kata kamano Bishop Ogonyongede ka pod antiere kuomi kati wacho ni ber ka irwako pesa makamae kalure ni kinde ka kinde iwacho ni keluru pesa e od Nyasaye mar mondo mi okony e chwalo chenro mopogore opogore mag Nyasaye ma itimo e ute lamo mopogore opogore e kinde ma josiasa kata jotelo kelo pesa makamagi e kanise kati kod ranyisi kanisa mari mano mar Power of Jesus Around the World bende un kaka jadolo kata in kaka jadolo kendo mochung' ne kanisa makamano bedu ka uga thuolo maru mar mondo mi upenji ni pesa makama in kaka jatelo owuok kanye tang'o miwa pesa makore lach kamae Bishop. Mano to kwanyalo penjo ana wuon kaka anogonyo kangede ma Bishop mar Power of Jesus and the World Church kendo jatelo mar Nyanza Council of Church Leaders region ma Nyanza ka ok anyal penjo ka Nyasaye mulo ng'ato no kelo pesa mano pesa ma ok penje nikech ondik ni chiwuru e kano chiwnu koro ko chiwo gimo chiwo nano kanya kwa kone ni idwa chiwo nadi en kaka chunyo elore gimo kata ora 10,000 kata 2,000 kata 1,000 kata 1,100 kata 1,500 otine Nyasaye ke Nyasaye monego golne pesa kanisa nigi development mang'eny monego tim kendo kanisa emoting'o chak puonj mang'eny mond liete nyithind kiye to gi ji man gi shida te kata nyithindo madhi e skul gi ng'ato ka ng'ato biro od bishop ni jaduong' nyathino leo kata pesa ma tere gi skul onge to wan waonge yo mwayudo go pesa ka Nyasaye okelo pesa machalo kamano dhi konyo jomodhier machandego. Ayadwa nwadhir Bishop Arguins Yoto ka bende en bende ntiere county ma Kisumu. Bishop Yoto ageno ni koro weche mag tudruok waselose yo makare machiegni twako kinyi makawuono Bishop Yoto ka en bende ntiere county ma Kisumu solro makamagi ang'eni sebedo kiwinjo kaka Bishop Odera ka achiel kod Bishop Ogonyongede osebedo ka twako tudore kod weche mag solro in korka kori kaka Bishop mano mar Holy Trinity Church in Africa mano diocese mar Masogo Central weche mag solro ma jostelo ka achiel kod josiasa osebedo ka golo e kanisni mopogore opogore pachi korka solro makamago en mane to sani makoro waneno ka ikwedogi akweda makamagi wuok oko nikech ang'o gi sani Bishop Yoto. Erokamano Joyce kuom luongo wa studio mar Ramogi kawuono adwaro mondo akaw thuolo makende mondo ago erokamano ne Ramogi Royal Medias to e weche ma e kindegi wawuoye nyaka wakwongo wabed gi pogruok waket gimiluongo ni boundary mondo wang'e ni ka waluongo solro waluongo sadaka waluongo tithe koso waluonga omiyo an adwaro mondo awachi namba achiel ka wasomo muma kaka winjo ka Bishop Ogonyongede osesomo sani en ni chiwo igolo ne kuonde lamo ok nochak kawuono kendo ka wasomo muma e kitabuno machon ahinya mar Ezra waneno ka kingi moro miluongo ni Cyrus mane mar Persia nowuok mondo mi okaw pesa ma kore lach ahinya mondo nodhi ogergo ohinga e hekalu e dala mar Jerusalem. Ma nyisowa ni gini nok ochakore kawuono. Adwaro mondo awachi ni sama wawacho kawuono ni wariembo pes ma kamoro ji birogo adwaro pogo pesa ma jaduong' jasiasa obirogo e kanisa gi pesa manitiere allocated budget mar Kenya. Ka jasiasa obiro e kanisa gi pesa, obiro e kanisa gi pesa mamare. To ka dipo oyudo pesa ne yo marach, to mana kaka winjo ka jaduong' Bishop owacho, ok en our responsibility kaka kanisa mondo wapenjgi ni pesa gi ugolo kanye to ang'o momiyo ukelo gi kama. Then mar ariyo Joyce adwaro mondo awachi ni sama ng'ato neno $20,000,000 kaka pesa ma kore lach ahinya mok onego kele e kanisa
ng'ato ng'ong'e ni kanisa to budget ne romo nade. Omiyo an adwaro mondo apinga ahinya wach mosebedo ka nitie kinde ni ma wacho ni pesa ma josiasa kata jowetwa ma gin political leaders gole kanisa ok onego gigole kanisa. Aparo ni ma en ich wang' ok ber kendo en gino ma kamoro ka wabedo motang' to dhi kelo lweny maduong' ahinya ka koro ji ng'iyo kanisa kaka kama rach. But Joyce nyaka wach bende ni nyaka kanisa be very careful e seche ma o receive pesa mawuok kuom josiasa, because ka josiasa chiwo pesa ka gitimo pesa e lwetgi to gikelo to giwacho ni wamiyi siling 10,000 kata 1,010,000. Aparo ni mano is not the biblical perspective. Muma owacho nwa very clear ni gima badi kora chicho golo badi kora cham kik ne. Omiyo amon kendo atamora ahinya mondo mi jasiasa okaw pesa maduong' kata matin to wacho ni anagolo maromo kama. Nochuno Yesu Kristo mondo bed mana machiegni kod kama ikete pesa. Eka noneno ka dhako moro keto ela matin. Eka kano oseneno ka jomoko ne keto madongo. Mama chaka nobiro to bolo to chako wuok awuoka to dhi to Yesu nowacho ni mane ng'ama ogolo pesa maber. Omiyo adwaro mondo wang'e kaka jo-Kristo kendo wang'e kaka jo-Kenya ni sama watimo gigi to nyaka wang'e ni chike bende, chik mar piny bende ni kodwa, because kisomo article 8 loso on the separation of church and state, church and state government. Koro omiyo an adwaro mondo awachi ni ka josiasa obiro e kanisa, let them humble themselves and whatever gimoro amora ma gigol ka ging'eyo ni gin under the authority mar Nyasaye kendo ok gin authority margi. Because ka wawegi mondo gibed under their authority, tema wabiro bedo gi compromise. Gik ma gidwaro ema koro wabiro timo kendo ok wanyal siemo wang'gi e seche ma gitimo marach. Wiyi ok nyal wil ka higa moro mokalo kane wan gi COVID ne aloso kuom jolemo ma odak e State House ma koro ok nyal siemo gik matimore maricho. Omiyo jolemo nyaka chung' motegno, kata ka gikelo pesa pod nyaka wanyisgi gik matimo maricho e piny. Ka ngima mar thieth rach, nyaka wasiem ni ngima mar thieth rach. Ka education system ok dhi maber, to nyaka wasiem ni education system ok dhi maber. Ka waneno ka nitiere abduction, imako nyithindo, tibiro nwa gi pesa madongo e kanisa mondo waling nikech koro ok wanyal wacho. Awacho ni jolemo nyaka wakwer ni gik maricho pod nyaka wawachi nikech wan ema nyaka wasiem social evils mandiek. Point maber ahinya mano Bishop Yoto ka entiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono. Gima badi makora achwicho golo, badi makora chamo ko winjo bed ni ng'eyo ni ogolo adi. To mane momiyo kata kinde mang'eny ang'e ni e kanisni mopogore opogore kinde ma kata ng'ato golo chiwo mare, mano mar achiel ewi 10. Tenoga ka kinde mang'eny isoyo gi e bahasha to kila ng'ate mong'e chunye ni en ogolo pesa di. Ma kata jadole mabro bedo ka ng'eyo bang'e, ma jo kanisa mamoko ok winji kata ok ng'e gino ma josiasa wacho ni kaber to nego bed ni gitimo ni kik gilande rumbi ni agolo pesa makama. Ma bende makele penjo machielo Bishop Odera ka ntiere kodi Nairobi kae. Nyaka gisani paro ni josiasa wacho ga elela omenda magigolo kalure ni gitiyo kod kanisa kaka kanyo mar goyo siasa kose yo machalo nade. To un kaka jodolo ere kaka unyalo ensure ni kanisa bedo kuma neutral ma wechego mag siasa ugae yo makare, nikech adiera wang'e ni e kanisa kata ok endos ya siasa mora mora e kanisa kacha, nikech wang'e ni kanisa bende nitiere jomopogore opogore mabiro. Ng'ato seche moko biro no tuo, ong'e ni kobiro kacha ango lemo ango changi, entiere kod midhiero mopogore opogore, kobiro kolemo to seche moko Nyasaye biro neno ka konye. To koro ka jasiasa biro koselando ni anta golo pesa makama, bing'eni kata ka bishop orwake gi mor mochako pako jasiasa makamano nyalo miyo waumini moko seche moko chuny gibedo kod to moro. Ere kaka nyalo bedo ni giwacho pesa ma gigolo mondo josiasa kata jopiny mantiere kacha one ni entiere kod tekre kosango matimore? Erokamano Joyce. Mokwongo penjo moro ni rais no kuongo go marufuku mondo kik gol pesa e yo mora mora, to en mokwongo dhi ogolo. Anyalo wacho ni kora kaka an taneno otimo maber nikech ng'ato nyalo weyo ma ok ochiwo ne Nyasaye, ta chien Nyasaye wuoyo kode. Nyasaye nyalo wuoyo ng'ato kata gotieno kata machune, samoro Nyasaye nochune mondo chak timo mano. Koro mar ariyo ewi mano, chiwo mar kanisa, an
gie pacha dang' awach ni ok onego luonge ni solro. Onego luonge nang'o? Onego luonge ni chiwo. Kada oluonge ni chiwo e od Nyasaye to ogolo sauti maber e it joma oko mondo jomoko ng'ato bi koa oko mondo koro chak penjo chiwo mane e od Nyasaye. Koro tek. Ang'o momiyo kidwa no luonge ni chiwo oluonge ni solro. Kik luonge ni solro, oluonge ni chiwo. To seche moko igole mar mondo mi seche moko konya e gedo kata mar kanisa. Mano dongo nego bed solro kose? Mano nego bed solro kanolos arambe. To ka ng'ato biro e ibada ma normal ibada ma onge arambe, function yeyote mane dhi gi fundraising ne onge, onego luong ni mogolo cha onego bed chiwo ne Nyasaye. To ka en normal ibada to luonge ni solro, to mane ma itiyo penjo era ka solro isolo ne kanisa pesa mang'eny machalo kamano. Gina right mar penjo nikech nying momiye sama chiwe cha e marach. To en gima ber. Koro nyingi ne manyaka loke. Koro abire penjo mi penjo ni ipenja penjo moro ni mogiki. Josiasa tiyo kod kanisa kaka kuonde magoyo sera mar ombulu. Kamano. Wan gi josiasa matimo mano. Obiro kosebiro to nyalo golo gimoro, kosegolo gimoro to wuoyo gi jopiny moyudo kanyo. Kendo e chunye ong'ene gimotimo cha omiye platform mar jomobedo piny kage. Lakini e od Nyasaye to koningo bed kamano. Od Nyasaye en od tony, en od kama ningo ka ng'ato dhiye to dhi kobolore kodhi lamo Nyasaye makata kopo ni ne en kisiasa to ningo owuo gi jadolo. An abiro kama mondo tima nade? Ulamna. Lamo to ng'ata nyalo lamne. Lakini mondo mimiye thuolo mondo go siasa e od Nyasaye kanyo to wagolo oko kaka jodolo. Oningo bi walamo ne ng'ata obed mbunge, obed MCA, obed women rep, ng'ata mobiro bro mondo lamne, obed ng'ama tuo, wan thuolo mar lamone. To kogolo chiwo to waluonge ni chiwo unless ni ne en fundraising. To wakoni jumbe ma kama obiro ogolonwa solro kama wan gi liel watimo fundraising, liel ni duong', ogolonwa siling 50,000 osolowa. Mano kuro kata ka nyenda osolo nikech liel, osolo nikech project mar gedo, lakini ka en normal lamo to gimoro amora mowuok onego bed chiwo. Bishop Ogonyongede ka intiere kaunti ma Kisumu, winjo kanyo kaka Bishop Odera kaachiel kod Bishop Yoto bende oloso ka untiere kode Kisumu kanyo. Iwinjo ka Bishop Odera wacho kae ni owinjo bed ni luonge ni en chiwo. Ahinya nyato mano omenda ma igolo e kinde mag lamo ni jasiasa bira mar mondo mi olam. Kata kamano penjo ma kamano adwa ne aket ne Yoto, Bishop Yoto ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Bishop Yoto, iparo ni josiasa gilandoga omenda ma gichiwo? Oseng'isa ka ni kik waluonge ni solro, waluonge ni chiwo. Solro igole arambe, chiwo tigolo mana e normal mano service ma jasiasa bire nyaka sani. Iparo ni nyaka sani nyalo bedo ni gilanda yanga omenda magigolo kalore ni gitiyo kod kanise kaka kar siasa. Tere kaka inyalo ga weche mag siasa kata campaign e kanise mopogore opogore. Bishop Yoto. Judges, adwaro koda yie ni josiasa gin joma tiyo go tek kabisa kendo gin joma very tactful. Gibiro ka gibolore kendo ka gisedonjo ma gibolore to gitemo matek mondo mi giluok paro mar joma giyudo kama nitie. Ma ka giseluoko to koro gitimo gimoro amora ma gidwaro. Adwaro mondo ayie kod Bishop Odera kata gi Bishop Ogonyongede kuom gik ma giwacho. Namba achiel, awacho ni onge solro mora mora migolo e kanisa. Kanisa nigi sadaka ma iluongo ni chiwo. To kosebede solro koro chalo gima en arambe. Tarambe onge kama nitiere, onge rum mar arambe kanisa. Awacho ka chako ni okotam jasiasa mondo chiw ne gero kanisa mar Nyasaye. But jasiasa machiwo ne gero kanisa mar Nyasaye nyaka bed very careful ni nitiere gik makotim ma jok mosomo weche miluongo ni psychologia wacho ni loso on giluongo ni the sense of legitimacy makoro mi giparo ni en wuon mi nyaka koro losi to yo mudong koro do kaw kaka danyisi Joyce kanyocho jachung' maduong' mar piny President Ruto the kanisa wadwani mondo wayie wan wasebedo gi Ruto for a very long time. And Ruto, President Ruto, Ken Ruto, nomi mich man chiwo. President Ruto tell chiwo. Ne wan gi Kenyatta,
ok nwaneno kama Kenyara nochiwo kata ka nochiwo to ochiwo kodhi lemo e local church mare maniluongo ni Catholic. Wadak ka gi Moi ne bende ja AIC to ne limo kanise mopogore opogore. Baba wa maduong' mobet bathe ka miluongo ni Bishop Ogonyo Gede mantiere next to me here ung'eyo very well ka Moi nowuok Tanzania. Bishop Yoto kang'adi matin mana Bishop Yoto iwacho kanye yo makare ni jatend piny masani William Ruto ni nyalo bedo ni en jachiwo kendo ichako chiwo ranyisi kod jotend piny machon ma seche moko ok nwane ka gintiero ng'ala manyime ahinya e weche mag chiwo. To parni kinde makalo chien jatend piny Kenya owuon William Ruto mane ochungo weche mag chiwo solro kata golo solro e kanisni mopogore opogore kaka bende nogoyo marufuku ni jatij sirikal mora mora kik gol solro kata pesa mora more kanisa. To aneno ka sani ene makoro chalo ng'ama koro doke wachne. Ene makoro akiana wachno telo negi e golo solro makamago kendo ncho tarika manadeka ne ogolo $20,000,000 e kanisa mano mar Jesus Winners Ministry. Jumapil mokalo bende ogolo kendo 20 million mane kanisa mar AIC Fellowship Annex Eldoret. Ang'o momiyo ochungo solro gi to ene makendo chako chiero gi sani Bishop Yoto? Joyce, already mondi ikaw wachni maler kendo mondi winj gini maber kabisa, my dear sister. Ni pesa mane Ruto gole kanisa, Ruto nogoyo rambi. And Ruto nogolo pesa kaka kanisa man, kaka ng'ama golo sadaka kanisa. Ne wasewacho the bad side mar golo sadaka tilamo. Dine Ruto kaw siling $20,000,000 to lucho ndong mar Jesus Winners whatever. Ong'eyo madino ng'eyo ni Ruto golo $20,000,000. The only challenge and the methodology manogolo pesa malach. But gimano tam makata chikota mukawuono ma article 227 talks of public funds manyaka be allocated transparent. Koro mae no tam ni to siasa biro no riedo to gola rambe ka ng'ato golo kama keshi dwaro ng'eyo pesa gi golo. To ka ja siasa biro kanisa on a Sunday to decide ni odwaro golo pesa to golo kata na million apart. The only challenge madam put that on Joyce Nichi nano 20 billion as a lot of money because Kenya is such a blessed country, monetary for needy people, but being ruled by people who are broke. So gimatin magenano gidwa kao ngawacho ni manu malichi kabisa. Ana wacho nyaka sama kuna chuni ni Ruto nyaka kawuono no kwera rambi. Kendo sama no timo makosa manotimo eni no wacho no golo kama to mondo no wacho na biro konyo gero kanisa ni it's not a sin mondo wacho no konyo gero kanisa. All these big cathedrals oger kon josiasa and ne gigolo pesa na lolo ne oyera omiyo an koda dwaro ni wacho nyaka kawuono the methodology mane jaduong' mane ker otiyogo marach but gima notimo to was not bad. Then mar ariyo gima dwaro mondo wachi and when these monies are going to a particular church ma kanisa chiel emineno ka kinyo tene 20 million that it will raise people will start thinking tang'o momiyo ka ken ni miteri is it pesa giluoko gi ka ositimo gi nang'o ng'ato nyalo wacho ma but ka en ng'at madhi kacha to golo pesa ok ane gima rach to nyaka kawuono nyaka wayie ni chik mar Kenya otamore president mar Kenya nogolo chik ni jatich sirikal ok dhi arambe to nogolo chik ni jatich sirikal ok gol sadaka ok gol tithe because these politicians are also members of our churches. To iwacho kanyo makare ahinya iwacho kanyo makare ahinya ni ok nogolo chik ni jatich Nyasaye ok gol tithe kata ok gol sadaka to solro ma igolo to ilande rumbigi nyalo bedo ni gitiyo kod kanisa kaka kara goyo campaign kata kar sero mbulu kuom jopiny to un kaka jodolo ere kaka unyalo gayo chenro makamano mano mar golo solro kata golo chiwo tilande rumbi Yoto. Now mande makika wanje dolo we must now talk ilugo ni in unity ma wabed lugi mora chiel mondo wawach ni kata ka josiasa biro e kanisa wa mondo lem kodwa magi yudo thuolo mar golo sadaka to kik wami moro preference than others because kata chieng' mana ji nie kanisa josiasa wa many there to emani one person imiyo preference imiyo duong' oloyo ng'ama chiel nikech koro en ker mar piny but when it comes to giving temo pire kanisa ka okelo michigi kata chiwogi ne Nyasaye
mai ma jo Kristo jodolo madongo kaka sani wan Kisumu kaka Bishop Washington Ogonyo Ngije ma en jakom mar Nyasa Christian Church. Koro gike ji bedo pe to wacho ni keto siasa go biro, we will welcome them. Wabro rwako gi kanisa wa, but gi ok miyo gi thuolo mondo giland pesa ma gigol, nikech pesa gi no ok ber moingo pesa mama moro golo siling achiel. Pesa go duto romre nyinta sai kama mtu golo milion 20, Argo is golo siling apart, 1 million 20 siling apart. That is what we say. Koro miyo enemy, the church must now come together and really make some rules to stand with their rules. But I don't know, Joyce, you have to be very careful because people are thirsty. I say what you need, we are in a very great country, very potential country, but we are needy. So what be the rule for Jomi Lumuni broke the politicians. So whatever they do, Mageneno, Tio Gomaraj, Mondomi, Oket, Kanis. But Joyce, you need some more Catholic schools. Those Catholic schools are being run by TSC teachers who are paying them. Joyce, you have gone to Catholic hospitals. Those Catholic hospitals, we record doctors move to train a government training institute. Who is paying them? So, me another watching methodology. Emanyaka nwangi as an institution, mondo waneni wachungo Kenya mabe, ilo Kenya chungote. But Golo Pesa, I'm still standing with the President of the Republic of Kenya. Ni kachunyo neno no katangata moja siasa kachunyo neno no golo to gol mabe. But Joyce, adora atiki mona wende jomamo. Jogi are very tactful. Kata wansani kitemo wanyaka nje du egwe koni. Gibire liel, to gikawa fa par ko gibolo kanyo, to giwacho ni gemi omundo the local car. Joyce, is it true this single fa local festival? So they're just buying it. So one of them go to Mutego to acquire. Even if you give, that body got a still for a champ kicking in. And that's all. Iwacho kanyo makara hinya kenda geno ni Bishop Ogonyo Ngede bende luoto aka ka intere studio marwe county ma Kisumu kono okinyi makawuodo. Bishop Ogonyo Ngede ere kaka un kaka jodolo mago maga kanise kendo in kaka achiel kuom jotelo mochung' ne kanise mane county ma Kisumu, ere kaka unyalo make sure kata unyalo neno ni kanise obedo kama en neutral ma kata obedo ni jasiasa, nikech onyalo wacho ni josiasa kinde mathoth ka gisegolo omenda ma gigolo to giwache rumbi ni anagolo omenda makamae. Ere kaka unyalo keto kanisa mar mondo mi obedo kuma oku endorse jasiasa mora mora kata oku yienegi mar mondo mi gitima kisera mar ombula inyanya to e kanisni mopogore e pacho kae, Bishop? Pero kama na Joyce kuom penjo mi penjo no mona penjo maber malich molo ta nyalo wacho kama. Kwa somo Luka biriyo wasa chiel. Jadun lweny moro nitie mane wuoyi maratego abisa to jatich ne tuo. Ka jatich ne tuo to noro joote ne kuom Yesu. To koni Yesu ni jopuonjre odhi kar Yesu ka ne gidhir Yesu to gikone Yesu ni ya jadun lweny orwa iri mondo ibi chang misumbane. To jadun lweny morwa iri ni ohero ogandawa nogero nwa kanisa. It was a giver. Bas gino kene no mako lwet Jehova Nyasaye kane Yesu bir ng'ama ok dwar mondo chiw ne Nyasaye kata chiw ne ji konyo ji adiri nowacho ni an konyo ji nokokela to no biro mondo konyo nikech ondike mamalenia Jehova Nyasaye nohero piny kama ai bang'e no chiwo. Koro chiwo en gima part of dwaro mar ng'at Nyasaye. Emomiyo anyalo wacho ni kuom josiasa an asebedo gi siasa mang'eny nikech nachako gi Kenyatta abedo gi Moi mano osiepna kabisa moko nyaka gero kanisa mane mwagero Nyalenda kairi to no chiwo gi chuny maler konge wach machielo chiwo ne Nyasaye no miyo moyo tiyo e Kenya ka higni 24 non stop ka weche gobno ber omiyo an awuon apuoyo President William Samoei Ruto kuom lani manyo ogolo 20 kanisa cha nikech kanisa no nigi development monego gitim to chalo gi be nigi wuoyo kode emomiyo be kako no wuoyo to koni agolo nwa 20 ok no pore apoya kama no sinjo views mag joka kasa ma jatelo biro jokten kanisa ni yonge maber ko po apoya kanisa mono pogore to ngamo biro office mu bedo go piny kanisa nyalo nyise project ma kanisa nego koro kanisa mo mi project ma kanisa nego ema koro mbio chiwore koro ananeno chikot madunga nyaka no ka nyithindo matindo omuoch ni dhi mondo bi ogeng ji kalemo nikech kanisa ni no gole 20 adira Nyasaye monego kelne pesa nikech wacho ni
kelu pesa e oda mondo chiemo bede e oda tadiri ok anyalo geng'o Nyasaye. To kendo Cornelio tije ote 10 weta achiel. Cornelio nodhi e lemo. Kanodhi e lemo sama nolemo to jamalaika nobiro ma e polo malo. To koni Cornelio lemo ni gi timo ni ochopo nyim Nyasaye koro orji Yopa lemo ni gi timo ni no ko lembele manono to no chiwo ka koro William Ruto koro chiwo. To kang'adi matin Bishop Ogonyogede. Nyasaye kero jatelo mok chiwo Nyasaye. Laini okuok ne maber. Kang'adi matin Bishop Ogonyogede mosainya. Koro en siasa nyako bed gi ritruok. Kang'adi matin Bishop Ogonyogede wang'e ni iwacho ni isiro mano omenda mane jatend piny ogolo mane kanisa mar Jesus Winner Ministry Church. To gino momiyo wanyalo kata wacho ni rawere ne owuok oko ka koro ging'anyo mano Jumapil mokalo ka koro wanyalo wacho ni ne gidwa occupy kanisa makamano. Ne giwacho ni omenda makamano ichiwo ne kanisa achiel. Tadira ka wang'iyo to sani sekta mar thieth wantiere kod ng'ikruok e sekta mar thieth kacha sekta mar somo kachiel kod sektas mamoko ok ti e yo makare. Ang'o momiyo omenda makamae kaka solro igole ichiwo ne kanisa achiel kende to sektas mamoko e pacho kae to podi ok tim makare. Mane gima nonyayo ich wang' ka bende koro ni dwaro mar mondo mi otim nonro matut ni omenda makama en omenda mar jopiny ema jo siasa gologa e kanisa kose en omenda mawuok e ofuke owuon. Bishop Ogonyogede. Koro Joyce ng'eni ng'ano kanyo tek malich malo nikech gima timore ng'ato ka ng'ato mong'eyo ofuko ne ka ofuko ne ringo to pesa mag project mag sirikal bedo plan koa ministry mar finance koro ging'e kuonde masago nego dhiye ta ka ng'ato chunye le kuom pesa gemengo kaka Dr. William Samoei Ruto ma president mar Kenya en ng'ama nigi business mang'eny to business to bumsar bo chamo koro kanya so wuyo koro mondo gol gimoro ok ng'ato dictate ka onyembero ni mondo koro dictate ji ka gibire kanisa ni dictate gi ni do ni nyiso pesa miting'o mibiro go ka mani ng'eni wachalo ji makoro kedo gi Nyasaye nikech Nyasaye yawo chuny ng'ato mondo gol to koro waketo ni condition ok onego waketi wawene Nyasaye thuolo to ng'eni ka wawe thuolo e thurwa ke Nyasaye biro gwedho Kenya yo maduong' malich moloyo nikech piny modok kuom Jehova Nyasaye gi chiwo gi gimoro amora Nyasaye gwedho moloyo piny ma jongunya to moloyo geng'o ni kanisa konego chiw kanisa konego dhawo pesa miyoro tere mag arambe gi kata mag mipira kata mag ng'ama dhawo go onge kata migolo e klabu kuonde mag lweny gi onge ng'ama dhawo be ng'ama nyalo kedo ka koro gik ne dhi e kanisa koro kikete question mano ok adier kata matin kanisa onego wene thuolo mondo chiw ni Nyasaye mondo kanisni oa malo nikech pastere thagore malich joyalo thagore malich bisobe thagore malich jomoko kata gari kata ndiga moringe maonge nikech kako oyud konyruok onge to ka Nyasaye umulo chuny jothuro mondo gigol ne Nyasaye giti ne Nyasaye kanisa mano en gweth maduong' malich moloyo man kaka jatich Nyasaye mamalo chutho a support mano ni kanisa onego gol ne pesa kejo ndiki niya gima ng'ato chiwe ma yaw ne yo ngech 18 gima ng'ato chiwe ma yaw ne yo to kitamri chiwe kendo kele nyim jomadongo ka yie tiyo ni Nyasaye nono Nyasaye yaw ni yo tek mabor to mano piny mwakede dhier kendo waketo piny e koko emomiyo industry wa ochung' mang'eny nikech waringo waweyo od Nyasaye tije mang'eny ochung' nikech waringo waweyo od Nyasaye to wadonjo mana yako kata wasoyo fukewa. Iwacho kanyo makare ahinya kendo kaduoke twaka Bishop Odera ka entiere kodi e kaunti ma Nairobi ka okinyi makawuono. Adira wanyalo wacho ni jopiny osebedo ka wuok oko ka koro criticize ahinya solro ma josiasa osebedo ka golo e kanisni mopogore opogore to wang'eni latest en mano ma jatend piny William Ruto yando golo ma koro ne onyayo ich wang'a kendo paro mopogore opogore koro aparo kata ni jadolo mar kanisa no nowilo nyaka namba kalore ni ayanya ne orome en kachiel kod min ode kata kamano kanisa onego bed ni rwako nade criticism makamagi mawuok kuom jopiny kotudore kod solro ma josiasa golo e kanise mopogore opogore. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ne ariwora gi jotich Nyasaye wetena mowuoyo Bishop Daktari Ogonyogede mano is my spiritual father. Ene modonga e tich Nyasaye. Nyasaye mondo gwedhe ahinya. Anyalo wacho ni koluwore gi weche ma giwacho kela wacho ni kanisa mar Nyasaye o chutho kedo gi chiwo madonje od Nyasaye chalo gima wakao piny wayiecho gi ligangla nikech wachalo gima makamen gi od Nyasaye makoro gimoro amora madonje od Nyasaye koro koningo donje to bende
nyithindwa kata jo dalawa ma jowa be mnane kare nikech geno ka samoro sectors mathoth ok ring maber. Sectors mar thieth ji nie ndara, sectors mamoko mopogore opogore nyaka mag somo ji lala meka. Gin be gin mana kare ni haki margi oningo tim to rais ema nigi tich matek nikech ji dware mang'eny, sectors gi te dware. Koro kopo nono ni oyudo gimoro matin mondo kele od Nyasaye to laini manotimore mata kipacha to nalamo Nyasaye ni wa support ni sadaka kod chiwo ningo bia od Nyasaye kendo gima ne President Daktari William Samoei Ruto ochiwo. Mano ne chiwo mar Nyasaye mokele od Nyasaye. Kanyo waonge question, waonge gi wach moro. Mak mana gima an awuon anyalo wacho ni kaber kochakore thuolo no kadhi nyime olok nying chiwo, olok nying pesa mikele od Nyasaye, owelung ni solro, oluong ni chiwo mana kaka ne wasewache. Muma moro wacho engeche kaka jaduongo wacho kisomo engeche 11:24 wacho ni ng'ato pogo gige ni ji to medo mewo. To kisomo kidhi nyime koni amachielo tuono ji gik monego giyudi to mede dhier. Tiene piny ka jatend piny en jachiwo, tiene piny nyaka bed piny mogwedhi. Omiyo anda nyalo wacho nyathiwa ni chiwo e od Nyasaye to waweya thuolo mondo dhi nyime ka okolore. To bing'eni gino ma omiyo nyaka sani koro wanyalo wacho ni wantiere kod twak ma kama en kaluwore ni mana kase wacho ni en criticism mawuok kuom jopiny. Giparo ni jatend piny seche moko ne nitiere kod misplaced priority. Kaluwore ni kar mondo seche moko kata pesa ma kamano okete sekta mar thieth manitiere kod ng'ikruok kata sekta mar somo mantiere kod ng'ikruok to okawe otere kanisa achiel kata okawe to tere kanisni mopogore opogore. Joma nitiere kod paro makamani in kaka Bishop Odede nyalo nyiso gi yo machalo nade ni solro makamago seche moko gi paro ni en gima seche moko kelo koso bedo maromre kod misplaced priorities ma josiasa moko nyalo bedo kod. Mana kaka ne jotich Nyasaye wete na owacho. Wan kaka jotich Nyasaye hapwa opogore. Samoro ka jatelo biro lima to Nyasacha nyalo loso kode mopogore gi kodhi kamachielo. Mipo kaka mobiro nyalo golo gima duong' moloyo. To ka gino biro koro biro gire kwet, kore kwede gi jopiny. Problem makelo miyo kwet no bede en ni ochung' to land mabebo mawacho ni gima lweti kora chamo chiwo achich kik ng'e. To samise yange machamo ng'e kata chicho ng'e koko no nyalo wuok. Anta wacho ni sani kaber to chiwo duto mapone nyalo kelo tuomruok kata bebe no chiwo gimoro tuomruok nyalo bede. Rais ong'eyo, nyithinde ng'eny, churches be ng'eny nyaka Nyanza, Rift Valley, koni gi koni. Wacho ni kanisa achiel oko ningo yes beto ber. To ng'eni ng'ama nigi nyithindo kata kitedo chiemo, itedo ring'o kwa mfano. Donge nyalo miyo ng'ata kenga achiel kata kenga moro. Iolo ne ng'ata kado matin kama. To kikawa kenga disa achiel tiole akenga par. Nyaka joma udong gi yang' no ng'ur. Nikech joma moko yudo ka ng'ur nyaka wan kaka jodolo. Ere gomiyo kanisa ne omi pesa mang'eny kama. Koro kaka jatelo en gana wuon piny. O en gi nyithinde. Koro kata komoro milion moko 5. Ochako ringo duoge Nyanza kata anadwara Joyce. Anadwara rais agombo no chope kanisa nan bino miya kata milion moko 10. Mamano en adiera en haki mar kanisa. To kata mana ko the power of Jesus around the world church Kisumu ogoli milion moro 10 be. Mano ber kabisa to koponi kanisa achiel to mae mang' no kel question to kod criticism. Yeah. Mana penjo mapenda penjo Bishop Odera kae mabenda dwa nachwal ni Bishop Yoto ka ntiere county ma Kisumu. Ere kaka jodolo kata joten kanise onego beni deal gi criticism waneno gi sani makoro jopiny osebedo ka wuok oko ka koro kwedo solro mopogore ma osebed ka ichwalo ne jo kanise ka koro giwacho ni moko kuom gi gin misplaced priorities ni kara chiwo pesa makamano ne kanisa winjo kete sectors mopogore opogore. Inyanya to solro mawuok kuom joten piny solro mawuok kuom joten piny criticism makamago joten kanisa onego bed ni deal kod gi yo machalo nade. Inyanya to gisani mo nyalo wacho ni githoth higni mokalo chien to ok nwane ka en shida mora mora nikech nitero pesa to bang'e to mana sawa ngima dhi mana mbele kaka kawaida.
Aya, Bishop Yoto kwa winje yo makare ko nyalo mana loso weche mag tudruok mago mag duol gi Bishop Yoto ka entiere kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinje yo makare akio kwa se yude yo makare Bishop Yoto kinyalo mana dhi mbele. Aya, nitiere ng'ikruok matin. Bishop Ogonyongede, weche mag kwedo kanisni ma osebeda ka imiyo pesa makamago, criticism makamago, ere kaka jodolo nego bene kaogi ahinya to kinde makore feel ni gin misplaced priorities kata keto pesa kama ok ni kare ahinya to gisani. Jodolo kata joten kanise onego bene kaogi e yo machalo nade? Nyamera iro kamana ahinya kenda apuoyo ahinya rieko manyasomi mondo iwuoye wachni mi mondo oyaw it jopiny. Adiera e yo mar tiyo ne Jehova Nyasaye kata e yo mar limbe kanisa mar Nyasaye ong'e mogeng'ne dhi e kanisa mondo dhi olemie, onyalo dhi leme kanisa. To kuom wach mar chiwo ne Nyasaye kata chiwo ne kanisa, sama ng'ato biro chiwono ok ong'e chunye moelore, ke chuny ng'ato nyalo elore sama chunye elo ne timne Nyasaye gimoro. Ok nyalo jeni ka chunyo ele kola chaka timo kor ok en piny kaka piny do kaka nyuol mar do mar dala kata kuom piem mar kanisa ni wakwane piem dawe. We are not in competition at all. To gima nyalo wacho ni ka Nyasaye umulo ng'at mo chiwo nyalo chiwo koero no lande koero no chiwo silently lande kech ma wacho ni gima kola chicho chiwo kikola chamni. To ka ochopo ni kodwa lando to mano ber nikech ka jogo nyo wacho idwaro gima kamano ko ikete yipti wangi biro wacho ni ng'ano biro kato gima timo onge kilando kitimo marach. To gima nyalo wacho thurwa en ni walam ne Kenya nikech jachien kelo kugende sama wachako lweny gi kanisa mar Nyasaye nikech jopiny ma josiasa moko osenyiewo nyaka mitokni ne jothum mago thum, osenyiewo nyaka ogero nyaka gik kuonde mabeyo ne jothum, nyaka udi moko genegi udi. To ng'ama nyalo go koko koro kochipe od Nyasaye ka koga koro koko betie gino konego bedie kata matin niki konego piem gi tich madhi od Nyasaye nwalo dhaho mano ok adiera. To josiasa be kobiro ok obini sama biro ni kosegolo pesa koko yawo siasa oko ana jaketo ga ni ka lemo rumo to koro owuok e dho kanisa kucha koro nyalo wuoyo gi ji kaka Nyasaye miye. Mano wajatimo kamano. Koro momiyo kuom mono mar Nyasaye to wasebedo maber kwa gutho josiasa gi higni go te pok aneno shida moro mantie chakre kinde mag Moi nyaka kinde mag Uhuru nyaka koro ochopo mar Samoei Ruto kae kata mar Kibaki. Kuyo sebeti mang'eny omiyo wawene Nyasaye thuolo to kanisa mar Nyasaye mokoro wuok mondo walem kik waket gini ka gir piny ma ji piemie kata ma nyiego betie. Nyiego nyaka waneno od nyiego chutho adierwa kabisa mondo wawe Kenya biro thuolo to Nyasaye biro gwedho thuolo ka moloyo kamama an kanye kama wuoyo ni Nyasaye mondo gwedho Kenya to ok wadonjo weche mag piem manono monge kodgi. To josiasa oritre mondo gibed gi kony chunje jo Nyasaye mane thurwa kaeri ka giwuoyo to giwuoyo gi rieko nyalo konyo kamoro mane kama nyalo kelo kaka jadolo ma Nyasaye. Aya, keo kwa se yudo Bishop Yoto, weche mag tudruok pok walose yo makara no kwa donko dakika dek kende to wadhi e yweyo marwa mokwongo twak marwa mokwongo twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no ote makamago adwa somo ote matin kende ote mamoko abo bedo ka wasomo bang' dhi e yweyo. Mano ja Magoya Ugonja wacho ni pesa okrach golo onego ogol achiel kuom 10 mar Ruoth Nyasaye to okotim kamano nikop ka opo ni mano ema oteroga to okonego olandi. Owacho ka ni jo Kenya ni kare ni mar dabed ni ogolo kamano to onge ywak e sekta mar thieth skunde ochopo singo mane oketo ne oganda jopiny ok pinga ni mar otiyo ne jopiny bende. Odumbe Wellington wacho ni jatelo ka ogolo pesa onge shida, sacrifice is for all. Atize Mzalendo bende wacho ni pesa motero e kanisa go owuoth e skunde te mane Kenya kae ka dine odhi yudo ka rem nitie mar somo okonygo nyithindo. Odhi mbele kowacho ni pesgo ok tigo kata e kanisa go. Ana wuon ang'eyo kanisa moro ma Ruto gole 1M
igni mokalo kata ka ne ok ong'eyo ni chieng' moro nobed ker. Nyaka kawuono ot mane ileme chon ema pod nitie. Onge mane oger manyien kata lokruok manobedo onge. Omiyo okony nyithi skul moloyo terone olungo gi kanyo no yieyo mano pach Atize Mzalendo. Adwani wakaw yoyo madundo gi sani ote mamoko kaachiel kod penjo mabende joneno magwa nitiere godo. Obobedo ka wasomo gi e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Mama temo kigocho. Yes, ma en jangolo mari Eli Toto kata Elisha Toto. Mondo mi yud thuma mar temo kigocho di star 860 star 417 ash. Ramogi TV od jathumbe duto. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Seher no kata matin. Itie chieng' mora mora ma seher no sega chwanyi. Iyo sega wang kodi. Osega goi. In wachna. Onge gima rach motimona. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mar mbako romo. Kaponi kitudri kodwa gi sani, watu wako tudore kod solro ma osebed ka ikwedo kowuok kuom josiasa ma tero solro e kanisni mopogore opogore e pacho kae to gilando. Kata kamano jodolo mantiere godo wacho ni omenda makamano kowinjo luonge ni solro to winjo ni luonge ni chiwo. Kaluwore ni e kanisa kacha itero chiwo, to chiwo makamano kitere ok onego bed ni lande. Ang'o momiyo josiasa lande?
lande. Nyalo bedo ni gitiyo kod kanise kaka kuonde goyo campaign kosango matimo. Rantiere kae kod Wela Dep, Archbishop Jojo Dera mar kanisa mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church e county ma Migori, Bishop Arguin Yoto, kanisa mar Holy Trinity Church in Africa, Diocese Mama Sogo Central, kaachiel kod Bishop Ogonyongede, mano mar Power of Jesus around the world e county ma Kisumu. Adwa na med somo moko kuom ote, wantiere tilo mogik to ote thoth ahinya. Koka somo gi sani thuolo nyalo rumonwa. Ote makamago abo bedo ka somo gi achiel kachiel mana mapiyo piyo ka wadhi mbele. Lilian Seda wacho ni josiasa tero pesa e kanisa mang'eny to basari timiye 4,000 kende. Pesa go gichul ne nyithindo mokoso fees. Odhi mbele kocho ni ndara rach to ng'ato tero pesa mang'eny e kanisa. Nitie gik moko maricho, thieth rach, mago gik monego pesa go konya. Ndara rach kabisa, mago gika monego pesa go konya. Erokamano ahinya. George Henry bende wacho ni josiasa oloko kanisa kar campaign. Sama japiny to kech kayo to tuoche bende chando dendgi. Washington Oyata wacho ni gin solro michiwo e yor siasa ni kuop jachiwgi lando gi ayanga. Muma to wacho ni gima korka chwich ogolo korka chama kik ng'e koro chiwo gi ogak. Injinia Lazaro Kanyambok ng'isa kae ni adwa miyo jodolo wach kod tiende. It's better to say the naked truth. Wacho kae ni immediately after Moise Tenya, odhi mbele kwacho ni kanise ne ochako bagni makao tribalist stand over national issues. Gini o complicate bedo kod yie kuom stand margi politically. Odhi mbele kwacho ni Samaruto kod Gashagwa ne golo pesa madongo dongo ne kanise ne giyienegi gidho pulpit ka gibayo wach ne their political rivals. Koro sani all of a sudden gitimore ni gineno ler kendo giduoko pesa. Wacho ka ni 2007 Kenya almost disintegrated to anarchy. Kodhi mbele kwacho ni Cardinal Njue mar Jokopere nobuogo ji kod lingthi ma ok owacho kata wach chamo muma usiku. Meaning ni kanisa nosekawo tribalist stand over national matters. Kendo sani bishop manigi roots from Mount Kenya sani pingo sirikal kata pingo sirikal yot e dhoggi. Then mawuok Rift Valley kod Nyanza biro support kanise mondo okop kaka Bishop Muge kod Okulu gini ne tiyo. Haya, mano Injinia Lazaro erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo janeno wacho ni moko kuom kanise gin kuonde ohala mar luoko pesa. Kanisa moko nitie maonge nyalo to josiasa ok dhie kanise go. Nitie tudruok matut mantie kind weg kanisa kod jasiasa. Fredrick Osuru wacho no yaore Joyce mosina jadolo penjna Archbishop Jojo Dera kaponi jasiasa monthly salary mare en $1,000,000. Odhi mbele kwacho ni to every Sunday ogolo chiwo ma ohingo msache mano ok dikelie penjo. To chiwo ma josiasa ema nyaka landi e altar. To penjo na mogika josiasa gi dakwanegi ga ka gitero chiwo go e kanisni man pinya. For example, Mtamar Madhare, Gomongo kata mana Dandora, kanisni matindo odhuroe to pok waneno ka josiasa odhiye. Archbishop Yoto owacho wach mangima. Gima lwedo ma achwich ogolo, lwedo ma acham okonego ng'e. Alfred Osuru and Dandora Festo. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no wacho ni ote thoth ahinya mak mana ni thuolo marwa ema aneno ka dhi rumo. Kata kamano winjo penjo mopenji kanyo kapok adhi Bishop Yoto, Bishop Odera. Yes, winjo owacho ne josiasa gi nitie kanise moko matin mapiny ma ok gidhiye. To kendo kuonde ma gidhiye go samoro nyaka bed ni nitie weche moko ma antero gi kanise madongo. Mondo jasiasa kaw thuolo mondo bi e kanisa ni kaka jadolo nyaka bed ne Nyasachi moywaye. Ok yot ahinya. Ok yot. Onyalo muomo kata e dala reserve kucho wan gi josiasa kopogore gi kata na josiasa man malo, wan gi jumbe, wan gi MCAs, ginyalo bire churches magwa. Magi gol gi Nyasaye elo chuny gi mondo gigol. To chutho gima wadwa openjo. Kanise matindo mae kama kuro ne samoro
wach mane jaduong' Ngede ne wacho ne nyiego cha. Nikech ji neno ka kanisa maduong' ema jatelo maduong' dhiye, to matindo gi ok odhiye. Ema akelo ka wacho ni kaka wuon ji. Koro temane mondo kanisa matindo man pinygi kata ka ok odhiye no wuon to en gi joge. Janeno marwa moro buwacho ni nitiere kanisa moro manodhi ogolo $1 million to kanisa kata lokruok onge. Kanisni madongo gi bende seche moko dhi ogolo solro maduong' to kanisa seche moko nosegeri ni podi konyo gero kanisa kari gerang. Okay. Aparo japenjo no penjo maber. Samoro ok itarajia ne pesa ma kamano biro. Kata ka awacho ni 500,000 ne biro donjo ni e kanisa Sunday ne. To isebedo gi budget mokasore ma gik mire time kanisa ka. Koro samoro kobiro ok inyal rikni kode gedo to samoro wan gi nyithi sikul man ka ma nyithi kiye marono dhi sikul monigi support. Wan gi mond liete ma samoro mama moro koth goyo. Idwa ni mondo ilos ne ot moro. Samoro bedwa ni kony mamoko mane od Nyasaye. Pesa no biro ma ok nyal chopo e kiwango moger kanisa motieki. Adier $1 million ok dawach ndogol kanisa piny moger mutieki motim finishing gi mora mora pod otin to nitie project mang'eny monyalo donje kapok ochope gedo. Yeah. Bishop Yota gino ni bende luo twaka ka intiere kaunti ma Kisumu. Winjo moko kuom ote ma joneno mago chwalo kinyi makawuono. Benano ka Clinton Bob bende wacho ka ni Joyce Peny na jodolo ni beber mondo owene jo siasa mondo ogo siasa e altar. Ka achiel kod penjo mabende na penji kapok ni ilalnwa weche mag criticism ma wasebedo ka waneno ahinya nyako tudore kod solro ma ichwale kanisnigi. Jodolo nego bed ni deal kod yo machalo nade mar mondo mi kik ne ni gin bende koro giywak ni ka jopiny oyuak kotudore kod solro to solro ne maste moko gerogi to solro nyalo ng'adore nus. Bishop Yoto ka achiel kod paro minyalo bedo godo kotudore kod ote ma joneno magwa chwalo. Kamano Joyce, paro ni gima adwaro mondo awachi mokwongo en criticism. Adwaro mondo akwa jotendwa mag kanise kata mag siasa ni mondo kik gibed ma giluor positive criticism, because positive criticism ema miyo wabedo wanyalo gerore kendo wang'e kuonde mwatime marach. Number one, adwaro mondo anyis ni sama jopiny criticize wa ni wayie warwako jo. Haya, wantiere kod ng'ikruok e yor tudruok kod Bishop Yoto. Kata kamano pod waloso weche mag tudruok e yo makare. Wadong mana gi dakika matin to bobedo ka watieko. Bishop Ogonyo Ngede, in bendi winjo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo ka moko koro wacho ni ang'o miyo josiasa dhi mana e kanisni madongo to kanisni matindo ma seche moko adiera gin omenda ma kata ka en $1 million to nyalo konyo mar mondo mi gigerre maduong'. To aneno ka josiasa gi ok dhiye. Ka achiel koda ere gima unyalo timo mana penjo mabende Clinton Bobo penjo kanyo ni beber mondo wene jo siasa mondo go siasa e wi altar. Bishop Ogonyo Ngede. Joyce nyathiwa poya nya kuom penjo machalo kamano. Ting'e gima timore. Ka jasiasa ng'ato dhi jasiasa modhi owuoyo kode to giwinjore ok odhi kama pok oluonge. Tek anyama jasiasa dhi e kanisa moro yote kapok japata makanye moluonge. Mak mana ka japata oluonge e kodhi. Koro kanisa matindo ginyalo gimbe gi yaw chungi mondo kaka kanisa matindo bende odhi irgi to gidhi mondo gidhi e kanisnigi. Gima ok ayiego en mana ni sama ng'ato nie kanisa koro ko yaw ne politik no dhago gi wadgi kata ni opponent mare kata ng'at maliro kode koro chako yanyo mane kama ok onego timre e kanisa mar Nyasaye kata matin. Gima en go plan ma en go kodwaro gimoro mondo Nyasaye time kata gimoro mondo kuom Nyasaye ok otame nyiso ni jowadwa an man kane adwa chung ku ulamna mondo amide abia yud gini nikech lero nikech Nyasaye methegogi kura en gino ndike muma ni nyalo goye to kogoye to koro kura ema yiero ne ng'ama kama ema jopiny ojiego ma nyathi dhigo to kotame lakini chung nyim kanisa mar Nyasaye ni ng'at ma kama chalo kama ng'ama dwa pim koda ni chal kama ane maber malongo machalo kama mane moko nego time kanisa mane time e campaign e field mar campaign kuma yine ji kucho to ke kar lamo Nyasaye. Adwa ni asoma ne moko
Mabende joneno magwa chwalonwa YouTube kama wantiere achiel kachiel. David Otieno wachana na winjo kendo aneno Ramogi TV malera YouTube ka antiere Gulu Uganda. Wachani pesa ma ji chiwo e kanisa ok onego land e lela. Kevin Mito mano kawuok Kisumu Bible School wachani chiwo ok ber kilando. Gima achicho golo acham ok onego ong'e. Lucas Ajigo mano oruga HTCA Church wachoni wawinjo maber kendo akwayo ni mos na jatenda mano Bishop Arguensa Yoto mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makaonano kwadong' kod thuolo matin kende to watieko twak mar okinyi makawuono. Bishop Odera ng'eni pod waloso weche mag tudruok kod Bishop Yoto koso waseyude Bishop Yoto pok wayude yore mag tudruok wantiere kod ng'ikruok matin e yore mag tudruok kata kamano nyaka sani koro kanise owinjo timang'o nikech adiera sani koro osebed ka iseu e ong'ala manyime ahinya nyako tudore kod weche gi mag solro migole kanisa nikech koro kwanya luongo gi ni chiwo luongo gi ni solro nikech ilando gi e rumbi chiwo konego benigo ilando kanise otimang'o ka jasiasa biro kacha gitim nang'o. Kaja erokamana ahinya Joyce. Kaja siasa olema obiro ng'ene jasiasa ni ben member mar kanisa. Wan gi josiasa mathoth chone mane ok gidhi kanisa. To tindalo gi kanisa nyaka yudo jasiasa chungo mtoka ne e dho kanisa. Kanisa ne kata samoro dhi oleme kanisa mamoko. Gin be gin nyirombe ma kanisa mamoko. Koro kobiro to en gi chiwo modwano tim. Onyalo timo gino kaka ji time cha e sanduk mar chiwo or onyalo rito kang ji osetieko to wuoyo gi jotich Nyasaye kata mana ka en mana jatelo mar kanisa kata mana ofis mar kanisa nyalo bedo ofis mare to dhi oketo chiwo no mare kanyo akelo chiwo ni kaka mar kanisa to ok lande nyim ji nikech joma lemo gi te ok gin chama manotere to kolande ni en makoro miye that priority e kanisa no to jomoko manie iye ka kethre nikech chama no samoro ok ohero gi yal mano gineno koro miyo wan kaka kanisa gimonego watim ka jasiasa obiro kapok wamiye microphone mondo owuo nyaka wawuo kode manyiso ni wach makama kata kidwa wacho to wache e yo machalo kama ma ok nyal kelo kerruok mar chuny ne joma ni kage samoro joma ni kage ok support anete mar ariyo chiwo kochakore gi sama koro koko nitie gi weche mang'eny kik luonge ni solro unless ne olosa rambe to ka ok olosa rambe onego luonge ni chiwo e od Nyasaye. King'iyo muma Joyce onge kama Nyasaye wuoye e chiwo moluongo ni solro ni kata kisomo ndiko kata wacho ni sol na uru pesa okel na kanisa kaka e duond Nyasaye mondike muma chiwo koae chakruok nyaka ka Ibrahim okelo wuode oluongo mna ni chiwo ka gik motimore Ibrahim oromo gi Melkisedek okono miye mna achiel mar 10 gi chiwo onge kama wachi no miye solro manoago kucho tiene wane ma misinterpret gini mamiyo jopiny yudo kama gineno go ni chiwo ni rach to akwa jothurwa ni ka chutho ka chiwo manyalo dhi kata mana e weche mag mpira to jopiny okuo ka chiwo moko nitie manyalo dhi kata e weche mamoko bende kata mana kuonde mamoko mabe pes josiasa nyalo dhiye jopiny okuo to ka chiwo bire kanisa to ka kuro wachako bedo gi weche nyiso ni wamaka men gi Nyasaye ang'o mondo ka kuro biro kuom Nyasaye gimbo se dhi kuom Nyasaye kuro kwanyal wuoyo nikech Nyasaye wuon koth Nyasaye wuon chiemo kata da bed gi pesa ok anyal kelo gik ngima kata muya de dhano to nyaka man gi pesa to Nyasaye daktari ondiko de wan wathiedho to Nyasaye chango manyiso ni Nyasaye ni authority moloyo kuro ka gima biro ne Nyasaye to wang'ur nyiso ni waketo penywa e atari ma Nyasaye dhi ne penywa ne karen piny moko oluoro Nyasaye wawe gima biro od Nyasaye obed mar Nyasaye muma moro wacho ni ya Joyce mar Kaisari miuru Kaisari to mar Nyasaye miuru Nyasaye manyiso ni e chiwo duto mane ofuko na nitie mar Kaisari tene nitie maga mag project na to gi mag Nyasaye moninga ter ne Nyasaye kuro kitero ne Nyasaye mag Nyasaye kati tero mna milion 100 mani setero mag Nyasaye to mag project mag skunde mag thieth mag ang'o gin giwuok e treasury gidhi kuonde go kendo gitimo ang'o miyo kanisa ok ng'ur ka pesa donjo milion
milion mang'eny modonjo gini mar thieth to kanisa to ok oyudo. Kanisa nigi migawo mane kata mane sirikal mimiyego pesa? Onge. To koponi Nyasaye okelo ng'ato momiyo kanisa gimoro, kanyo onego appreciate kech allocation mabiro e kanisa ka onge ma sirikal oloso. Wan independent. Mana injili miyale ma Nyasaye golo gimoro kuom ng'ato. To ka Nyasaye elo chuny ng'ato mokelo, ting'ene gik machalo thieth, gik machalo ndara, gin gi allocations ma sirikal golo. Wan ka kanise dak wang'ur ni milion 500 odhi ne somo. To jopuonj joma pesa gidonjo e lwetgi kuondego, gito gichamgi. Dong gichiemo kuro. Ang'o miyo ka jadolo onyiewo kata ndike moro manyo onge kuro riembo ni ma kuro jowadwa ichamo. To ng'ato moro sekta moro pesa odhiye milion 200 to lal te. To jodolo dak wuoye. Ang'o miyo modonjo nyinyi jadolo kata 100,000 kene ni ok onego dhi, ok onego. Kare ka ok onego dhi e od Nyasaye, kare Kenya dhi bedo kama kuro Nyasaye ok nyal konyo. To bende paro ni kanise moko seche moko keto geno margi ahinya ko wuok kuom solro ma josiasa golo. To ka nitiere kanise ma seche moko keto geno kuom solro ma josiasa golo, seche moko ere kaka mano nyalo chocho, mano spiritual mission, mano mar kanisa makamano. Nikech wang'e ni kanisa ka kanisa en kuma ng'ato kodhi, to kata kodhi ka chunye pek, entiere kod wach moro machane to nego bed nowuok e kanyo ka entiere kod fuong'ruok moro. Aparo ni ok onyal chocho e yo ahinya, nikech gima kelo chochni cha en lendo. Ma kata sama kura kwa mfano ni kura an jasiasa kura abiro ka, abire studio ka, uluonga, members ni ka, jinitie an jasiasa. Kura asebiro waseyalo wach Nyasaye, wasepuonjore, wasewinjo Nyasaye, abaselemo, uselemona. Kura winjo ka chunyi adwa golo chiwo. Kane machung' gi chiwo ne malando, to joma nokia ni wawinjo ni to ng'ama kama mobiro kano golo pesa di. Nitie joma chunygi gombo pesa no, to en ei members. Ginyalo kata kedo gi jakwath, nikech jakwath gino cham pesa mang'eny kabisa, omiye dako timo go gini. Koro gima kelo chochni en lendo, to gi nying momi pesa ni. Lendo gi nying, kae ma ka josiasa nyalo weyo. Nyalo me kata jadolo nyalo nega ta gotieno. Nikech moko wene kesha pesa cash, uwuothogo. Inyalo poko lor ne mitoka ni e gate. Yo ng'ani nyo ng'ama kamo bire gine en koro wanege ng'ani nigi pesa. Lendo cha nyalo nego ji. Omiyo wakwayo josiasa kata gilemowa gigol nying mar solro, to kendo gigol nying mar gini wach mar lando. To gidong ni wakelo ne Nyasaye chiwo. To kwe oduga duga. Wach ni mogik Bishop Odera kapok adhira Ogonyo Ngede ki. Wach na mogik Joisa nyalo wacho ni Kenya en piny moluoro Nyasaye, kendo en piny ma ji te lamo Nyasaye. Onge ng'ama kawuono e Kenya ka mathin kende to thoth ji oluoro Nyasaye. Anyalo wacho ni wabeda gi kwe, nikech awang'eyo ni nitie kuonde mang'eny ma Kenya nigi ng'ikruok e weche mang'eny, but ng'ikruoggo kanisa ok ema ochangia. Kuro kanisa wakwano wagol kanisa sport mara ne kanisa obedo adir, to sirikal bende wakwane ka ber mondo kony ywak mar jothurwa. Wan gi ywak e sekta mar thieth, wan gi ywak e sekta mar somo, wan gi ywak e sekta mar jo youth baro tich, joma tindo gisomo mang'eny kendo onego gibe sirikal pargi. Omiyo kuondego ema nyalo wacho ni so sirikal magwa otima. To mogik manuoyo taweyo, kochakore e thuolo ma Nyasaye okelo jodongo, to kod wabedo kani solro ogol oko e wach mar gik mikele od Nyasaye, oluongi ni chiwo. To lendo be ogol oko. Erokamano ahinya Archbishop George Odera, mano mar kanisa mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church, kuom kawo thuolo mari mar mondo mi chopa e studio marwa Nairobi ka. Bishop Ogonyo Ngede ka intiere kaunti ma Kisumu. Wach ni mogik ka watieko twak marwa kotudore koda solro mwaseneno ka ikwedo e ong'ala manyime ahinya, nyato solro mawuok kuom josiasa ma chiwogi kata magologi e kanisni mopogore opogore. Bishop. Wach manyalo wacho mogik en ni adiera muma mar Nyasaye to lero malong'o ahinya ni gima achicho golo achamo konego ng'e. Kwa bedo jomoritore ma ok wapromoka, ok wawuoyo oyoma to wanyalo kelo kwe, nikech mana kaka jowada wuoyo ni ng'ato inyalo golo ni pesa mondo kolande, to tieno joma jo acheje ma jokuoge kawo advantage, to ginyalo negi kata e ot gotieno. Chiwo to ok onego
beni en gima bedo milande publicly to kaka en tich mar gedo to nyaka landi ka gedo nyaka landi na golo 20,000 kata golo 20 million kata golo 100 million nikech en project mani nyimji ma ji neno mano gedo no ken gima nego dhi omonjo go kanisa kata monjo go ng'ate dalane nang'o miyo gol ke choko gol ni wuon o gol ne kanisa mitelo ne to kanisa mitelo ne ema gero kanisa no kore momiyo kanyo to ayie ne jo siasa oland kabisa ni gol pesa mara mokama to nikech gedo kaka jaduong' mohero President William Samoei Ruto nowacho ni agolo 20,000 ni to abiro golo 100,000 kendo agolo 20,000 to abiro golo 200,000 to abiro golo kama kendo onge gimogeng'i timo mano nikech en tich koro king'e ni tijno chakore kanye to dhi kanye an awuon asedo pesa mar gedo ka ji golo tatiyogo kaka nagero kanisa gi dweche 4 kende mar adek to ka dweche 5 rumo ni to kanisa rumo kanisa mokawo 15 million to President Moi nogolo mna 800,000 kende to josiepega nageno manwageno nego mane golo pesa gi nabiro jadiera matimo gima longo kabisa morumo mwaonge gowi nyaka sama wantiere ni to pesa ma Nyasaye kodonjo kichamo pesa Nyasaye chamo kuong bas kanye ka nyalo to gima nyalo wacho bende ne jodolo wetena ni chakre kawuono ni wadonje lamo Nyasaye kwalamo gi okech kendo dhi nyaka kanisa ma kwalamo Nyasaye mondo Nyasaye okel kwe Kenya nikech ng'ama dwa kelo koko en jachien nikech ondike temo Amerika bich adek kar program ni a house divided cannot stand ot mopogore ok nyal chung waron mabed gi chuny achiel ka jo Kenya to wariw chuny achiel to yudhe wa mwageno ma Gen Z jamanade be ok onego donje weche ni dhi donje od Nyasaye ni dhi dhaw mane chalo ng'ama dwaro kuom od Nyasaye ok dhi e lweny kata chalo nade weri Nyasaye okedgo nikech muya min gono mar Nyasaye teko miwuotho gono mar Nyasaye chiemo michamo mar Nyasaye kata in miyude kendi wuon to waa kuom Nyasaye emomiyo walam ne Kenya walam ne jotendwa te kwa twe chunywa kaachiel gi lamo mondo Nyasaye okel kwe kendo agone Nyasaye erokamano ahinya e yor winjruok mar jaduong' Raila mohero Prime Minister Raila Amolo Odinga kaachiel gi President William Samoei Ruto gini biro kelo dongruok malich moloyo nikech sama Raila oriwore kod Kibaki omiyo waneno bypass e Kisumu kae kendo waneno airport maduong' mar International Airport e Kisumu kae kendo waneno Polytechnic Kisumu ka kore momiyo kode wabed mabor gi sirikal obed machiegni gi sirikal to gik motim onema koro dong' makoro winyalego keto ji neno ni jowadwa wariw chuny achiel to walam Nyasaye to walam mondo Kenya obed gi kwe mane gima duong' moloyo yudo kama kwe nitie kwe e ber budho ka kwe onge gima timo maber onge to mana wawacho mogik ni jotelo madongo kubire kanisa owe lando no golo pesa maro mokama mana kane kanisa nigi gedo to landa ok otame ni pesa mugedo go ni project ma nyinun go ni agolo pesa makama mondo jogo bi ong'ene ogolo mondo bi otine Nyasaye kanye mawacho kende Nyasaye ogwedh Kenya Joyce Nyasaye ogwedh Nyathio kumlungo studio Kairi Maramogi Royal Nyasaye ogwedhu kendo ritu e nyinge Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano ahinya Bishop Ogonyongede mar kanisa mar Power of Jesus around the world kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi in bende ichop e studio marwa e kaunti ma Kisumu kanyo mar mondo mi wabed kod twak maket kod Nyakwar Mogi Ajong' wagoyo mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok e yor tudruok e walalo Bishop Arguins Yoto mano mar kanisa mar Holy Trinity Church in Africa Diocese ma Masogo kata kamano wang'eni mbaka ma kamae pod chieng' machielo nyalo riwore kodwa mar mondo mi omed chwalo duonde kotudore kod solro ma osebed ka ikwedo ahinya to mago ma igole kanisa. Archbishop George Odera erokamano ahinya mad Nyasaye telni e kinde mebo bedo ka idoke safara kidoke kaunti ma Migori erokamano ahinya kuom chopo e studio marwa ma Nairobi ka okinyi ma kawuono. Nyakwar Mogi Ajong' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo to mana kaka jodolo osewacho gima lweti ma korka chwicho golo lweti ma korka chama ok onego bed ni ng'eyo miyo josiasa mosebedo ka wuotho e kanisni mopogore opogore ka gigolo solro margi ok owinjo bed ni lando e rumbi ni gigolo pesa machalo kamae kalore ni mano ema kelo achiedh nade kaachiel kod kwet makoni kod kocha mosebedo ka wawinjo kata waneno kowuok kuom japiny. Nyakwar Mogi Ajong' ibed kod odiochieng' maber e lojogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare mano moriwo jowetena Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao wakoyo ni mar mondo mi bed kod odiochieng' maber
Warad kendo odiochieng' makiny, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.